Donjene weche mag tuke ni jatend migao mar weche tuke pacho kae Kipchumba Murkomen olero ni Kenya nyaka koro bed kod tuke mathoth ma itere piem mag Olympics. Kolieko ni Kenya biro medo tuke mopogore kaachiel gi bedo gi ikruok machon kaka yorno mar medo midila e piem go. Kanuwuoyo romo mar riwruok matayo tuke mag Olympics pacho kae ndiye the National Olympic Committee of Kenya NOC Kenya, Murkomen okwayo jokanyo e tuke mopogore mondo okel tuke mamoko mopogore gi ng'wech ma jo Kenya ong'iyo godo. Romo makamano norango kaka Kenya notimo e piem mag Olympics mokalo kaachiel gi keto okenge mag ikruok ni piem mag Youth Olympics mibiro bagi e boma ma Dakar higa manyien kaachiel gi piem mag Olympics higa mar 2028 mibiro bagi e boma ma Los Angeles mano piny mar Amerika. Why we don't attract resources to our federations is because our governance structure and accountability structures are wanting. All of you want to see out, you want to see government, you want to blame government. But what is happening with yourself? If you have a federation that has 10 years and they never had elections, who will fund such a federation? If you have a federation that is owned by 3 people. Disputes, where they arise, we also call for a faster way of solving these issues, because who is going to be the loser? It is not me and you. It is because of these athletes that we are representing them here ourselves.